Apeji. Kuna lego. Okay, benya kwa lede nyombo so. Mapanga lele wunya kapio police officer mo chama hongo. Ba ka woni mor sana yawa. Yes, ah. Pijo yawa pin ngima. Na sai ko mi ngima. Kendo yudo ka ngima ber. Nyaki pak ruoth. Akena pak kendo. To kwari ipaka. Ipaka. Hivi baba. Wan pin kaler kama to waonge yani Kiswahili wacho nanga waonge mokwongo. Pin kaler kama. To ruoth mi wa oxygen wa yweyo. Oxygen sensor. Wan wago ne nyasero kama to wadhi mbele. Baba. Ingeni wa joma mingol. Hivi nje to bende wawuoyo gi jopiny mang'eny. Bagi masenwang. Nairobi ka jingeng cha. Nairobi ka network ma dhano la sewaya. We yani jo mobiro tich Nairobi ne dhano ng'eny. Bana ka jingeng Nairobi. Bere nga moluoro ji. Ba Nairobi jingeng sawa. Nairobi jingeng ng'ado ng'eng ma mi ko ng'atime. En paro. Iwinjo. Nairobi en paro. Nairobi okiyom. Bas ko dhi mbele. Iwinjo baba. Wasewuotho kendo wawinjo ywak sana. Iwinjo. Nitie oganda wa makata wan be wahero nikech gini dere mating'o wa kosa wuoyo marach. Losa. Adona anyalo chwanyi. Anyalo chwanyi. Iwinjo. Nitie tabia moro kama sani koro jogo chako lemo go piny mabende ok ber nwa gi sani. Yes. Iwinjo. Jachien odonjo kuom jo apiko. Satano odonjo kuom jo apiko. Dong awacha kosa abe kanyo. Bana Satano odonjo kuom jo apiko. Iwinjo baba. Timoro nitie bwana magine dhano ywak sana kendo nyidendi bende ywak. Especially nyidendi ma ywak sana. Ni timni ng'ama dichwo ng'e javumilia. Ng'ama dichwo javumilia nikech ong'e ni yawa gigi to mako chwo. Iluongo rongumu. Rongumu. Romawe. Romawe chuny kafu. Kodi winjo baba. Yes sir. Joma nyidendi gi ywak ni yawa. Oganda wakato jende mariemba piko gi nitie time moko magitimo makoro ok ber. Sana nyithindo mani dendi motimo manikiwa pedikiwa. Kanyo joge man gitabo ahinya nikech jogo ng'ine ma ok odwa gima chacho ume. Ok odwa gima chacho ume. Yes. To jende wagi koro biro ok ang'ena ni ywak. To ok ang'ena achiel kuom tich matek. Munyalego. To ok ang'ena en chamo mandondo mang'eny mta. Anatemo wacho. Kaka ng'ama police officer mok dwar cases moko mang'eny mago gidhulu Kiswahili luongo ni akech mago tumbafu. Case ma dhulu tumbafu. Kech mago tumbafu nikech ang'o matimo. Iwinjo sama ng'ato wacho ni yande ni king'e japeng. Iwinja jopeng ma Kisumu ka, jopeng ma Nyamasare mwalo Nyalenda, jopeng ma Gineka, jopeng ma Bondo, jopeng ma Usenge. Tafadhali makiambio un bo wang'e karu. Tafadhali kung'e maber ni kik itim mix up sami in tich. Kik itim DJ roga ama DJ mix up sama in tich. Unyalego. Wachuwe makoro chanda wakati. Ingeni wachige makoro chanda wakati. Ngena piko en daktari mangonga ila piko mnono. Apiko no timo kanyo ilongo timo ga gine mix up por kanyo ma serious. Kama idoje collocation. Ingeni sami sigri jata to timo ni mix up. Ko ngeno yengi ga. Tetimango. Oyengi te sodo. Oyengi te sodo. Oyengi te timango. Isoda. Tesoda. Yes. Kwa matemo koni iwinjo unyalego. Samolo so koni niendi ngata mongene japeng. Kiki chamo ganda. Iwinja ko? Never. Kiki chamo ganda. Kiki chamo ganda itam mix ni di hotel ni chafulie mix hapo. Wewe. Rangi maber minyalo chamo. Tich mitiyo tich maduong' tich mosegero. Mudu jugu. Kodo mena dichiel. Never. Weriwo gi we chamo gini iluongo nango. Gini iluongo na gimo mabecha jo chap ke yana iluongo nango cha. We nyiero bwana. Manyithino manyiri tine chami town tong. Basi. Aboka. We chama aboka. Weriga aboka kabisa. Hivi nyunya lego. Aboka no kwen nyugo mara aboka be werigo. Kodi neno ba. Kes makoro chando wakani. Nyithindo gi ywak ni sama jopengi tero gi tayo gi. To ing'ene ogudu irwako malo. Ogudu ok rwako koni. Ing'ene wiye nigi mask te. Gimo winjo onge. Iwinjo. To koni to korwaki ogudu rwako kanye? Iwiye. Yes. Jogi ywak wuod mama nitie kaka nitie muya moro mochafu. Nitie swech moro mujo yaw apoya nono. We acho ni swech. Yweyo. Jogi gida yweyo dingwen. Oda yweyo di beach. Eyo kagidhi. Winjo ka kochomo kama nitie bams moro. To weyo. Sama ona kana otungo gino. Kwaso mente sama bams mondi maduong' cha. To koko ni tu. To we gimoro. Ineno sound mane timo gimoro ma to timo silent. Okonego beni tingo customer to customer rango koni. Customer ne ng'ama rangi straight. Koro gimo makosa motimo maduong'. Monyo kamora. Ka
nyo keso biro maduong kabisa ka koro timo utama wang madam ni utingo kon afande i mutu ananuka iwinjo to yo mutu okunuka okunuka no ler madis ngano ler mana hewa ema kethore hiyo ema weyo kanyo tafadhali make sharp were guru kebe nyakwale dar nyombuso mapanga lele wonya ka police officer mok chamo ngo piny mana piny masani dunia sai yes Bayo yes sir this is Okebe this is Okebe Kesungu nangina mja kapek baba somo chandi this is ako somo chandi baba na this is ako bana Kisungu anawo na gitipa iwinjo baba sani piny masani ubiro marach bwana makido nyadani lolwe kanyano pap piny masani iwinjo yes sir sani nyaka ko lando nu wan wewe mano ke mokwanya lando wan gikela kwa wachi be munya lego une mo wacho to wan wacho une mo wacho no koro ngama neno wa uno mondo wacho no wan kiko wacho to wan bokwa landi ibinyo na ngoba une mo wacho to wan ko wacho to unbo chako dogo wacho to wan bo chako dogo lando uwinjo koro kitang kodwa ingini sama une ot munya lego ngato gi wuon mare kata ngato gi ngato gi nyathine ingini sama ikuodho nyathi ngato Iwinja. Mano mataya beach matinda ngwe. Ai. Iwinja kama kile angawe. Iwinja baba. Yes sir. Kuotho ok dwar. Iwinjo. To kuothi especially kidag landlord I plot. So. Never kuodho landlord. Ba? Never kuodho. Ata nya kuodhi. Nikech timbe gi richo. Landlord timbe rach. Nitie seche moko machopo ineno kiwuoka tarika sana kija chudo chon ingeni plot onego benu winjore mokwongo ni ngane ngane wedo nwe chudga I time ni ingeni nitie sosomela moro meno dwar bana pod jua kale urach kodi maneno se chudo yawa ingeni kale ok chud chon kale nego walos deyo ka chudo chon walos deyo ingeni joluo Kanya pa ng'eyo jogo ng'eyo ko na wacho kanye jelu gi landlord jogo moko gwenyre gi landlord giwinjre ahinya kama lwe moko gwenyre ma kuchopo chieng chudo to gwenyre chimo kode lakini ko waloso kuom joma chudo chon joma chudo on time mok deki makasa ka tarik 18 no sorry tarik 28 osebolo landlord gima matin yani dwe pok orumo en osebolo gima osendenyo gimoro si landlord oketi ni mwisho mar chulo ot en tarik 15 yes to tarik 28 chien ka ini se chudo ang'o machandi ne ngane ai walo manono landlord tak chulo kata kanya seo mi pesa nitie gimiluongo ni delay tim delay Wunya lego. Winyi mit pesi. Winyi mit pesi. Ati winyi mit pesi. Bada koni landlord nyalo mondo kata new TV. Landlord mna no. Nyaka tamo ni new TV. Oda mo ni new TV. Achike maber. Chiki dag landlord plot. Never. Koro dhi kanye. Odhi kanye sama. Landlord obigo kaw pesa miketne pesa. Nikech kidag landlord plot mokwongo. Okibi chielo ringo. Bas. Iwinjo. Kata dige magre cho. Landlord en jal ma Nyasaye nochwe athine men ma ume bith. Kare mar ngwecho saidi. Jalo mar kino. Okibi wango ringo. To pok ichulo ot. Okibi nyiew TV. To pok ichulo ot. Volume mar ufa bende okibi yawo to pok ichulo ot. Chapati bokibi tedo. To pok ichulo ot. Ginene. Kata kaka joma majokel jo padei. Okinyal kelo. Kapok majokel jo tekawe. Idwa dhi lari ng'ato kimer to pok ichulo ot. Never. Ibro wajino mera. Mara da kwalo jowa to ki ng'ato tim no. Iwinjo munya lego. Tafadhali. Kinga beni do chapi ma dot chatin. Ineno. Kaw kiful moyengo chapi no oversize. Ket kanyo kinga landlord mari te. Landlord mari chandi. Duo kifundi adi? Ang'wen. Den kiduog chon. Ama. Ko dhi keto mar todo kaka nya lock. Ama tim kama. Neno chapi, wunya lego. Neno chapi ma mitera pencha. Gino endo tere malo to go kiful nono e gine ka. Gine ma mobedo kama cha. Go kiful ko mulo kama. To ngeni bande go oja komedo mara kara gini mari jongi malo. Ini biro tida jado. Tafadhali. Tingeni landlord ben biashara manga. To nitie jojuogi mabiro kudwa chulo ot. Ema kono gini yombo. Chujo kdiana fan maro ni roko samoro ching mone ko biro nena. Kako liech wonya kapiano wache. Kingeni daki od ng'ato. Chuli. To kingeno kidwa chulo ot. Ibiro nindi balkon pile. Ter chapi malo. Go kiful piny. Olor kanyo ni yadho ni donji.
Okay, menya kwa lere nyombuso. Pangalele mo kapio. Piny ni. Na piny masani. Okoyo. Baba yo. Ango. Inge ka ginjaro moko mak berga. Kodi seo. Ai. Wa to kaya. Ento. Ya, mi kasa giloto na kagima wiyo. Kwani wiyo wela gudi mi. Ma ke kono nyuli. Wiyo welo re. Ma ke kono wiyo ko wela ko re ng'iyo koni dong jogi neno ng'iyo wanga mangani koni. Dong ndo bande chikanya kani koni. Mangi sini wiyo ng'iyo koni ma ko wanga. Ma to kuya. Ma to kuya. Wiyo welo re. No, wa wilo bed koni. Iwinjo baba? Yes sir. Piny ber. Yes. Waningeni bana nitie seche moko ma nganga makadho gi. Wala solo semos. Hey. Elwen. Ineno dweni te ana wuogo joma chuo ne koro wach moda konyi ke disai mena chwalo ngama dichuo ineno kise yie wuoyo kuom ngama dichuo tibedi bedo ngama rili ngama ready mondo tim nade ogo you must be ready for crucified Fuago ingino jinga mo crucified anwangi do crucified kose Land cruiser bas. Awacho ni ngane ya. Ka ingoni kia. Where you go? Alo? English where you go? Yes. Nitie chuo moko bwana. Ma gitedo. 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 Tedo howli. Oko gitedo. Howli. Winji. Oberi jikon. Is going to the kitchen, Akon jo wadwa matemo ga. Apenji baba. To kitchen. Mana kisungu German would mean. Okay, kitchen. No. You should not talk things as you know, and you know me, I know. You know what the hell about? Hey, iwacho ni kitchen o kitchen. Kitchen ongea. No, my thing ngana ukibanga matimiga. Lakini kisungu majaluo, en kisungu genuine. Kisungu moko nwanga public. En kisungu menyalo manyo kata na encyclopedia. Machuni gol mana kendo mana kisungu encyclopedia. Gibinja. Kor en kisungu makichako manyo sama jaluo wacho kisungu madongo, kisungu makichako omoka. Tinyalo sombo makiwuoka, tiwuoka kisungu nyala ndaka. Awinji baba, kori winjo. Kisungu nyala ndaka. Iwinjo. Wega kama ikete no. Wadwa konyo nagi. Waningeni chunywa ler. Kaji mamini oywak. Advocate kebe. Dongo wacha. Iluongo ni advocate kebe, wadwa konyo joluo. Advocate kebe. Kaji mamini oywak ni hawa. Ngani dhi maraj. To ngwan waywaka bod mama. To kanyo machuo bendo oywak. To waywaka. Wane firibi maju mamine. Wan samolo sokodi wan do piny masani. Wane firibi majango mango. Maju mamine. Wane firibi. Kendo ikama kuma mine go ntie kanyo koro to sani ko ogi. Wane chu. Afadhali jo machuo chukia wa. To jo mamine timna nade. Ohero wa. Wane chu jo mamine. Wane salt. No hapana. Ana kwa chakuma yana. Awacho ni ya. Afadhali jo machuo gi wewa. Lakini jo mamine gi oherwa. Iwinjo. Anadongo jo machuo jogi jo maro ngumu maka umana. Jogi nyalo konyo wadhi mbele. Ingama dichuo. Kisekelo wo tedni. Bas. Wo tedni. We kelo bwana nini kore dwa nini minge chielo tungu saidi. No. Obanyaliye. Nida mo krenga mala kodi. Nini kiwoki town. Tinge kama use nyanya dek siling 10 modhorwa. Tinge kama use nyanya siling 3 kondele. Okwa biye kodi. To ngato ler bwana otakin bwana to ngato yiero nyanya to otakin. Makosa. No. Makosa. Ginene. That person should be ginene. Unya nego. Mana kimoja ngama de choko nego beni yiero kata nyanya. Iwinjo. Ibedo piny mos. Diso e coat. Ibedo piny mos. Oh no. Tikelo. Iyudo ngato rwakore maler kenen go bag itoke. Sach ka fiu be chiegni rom. Even laptop. Ngato osekawo meno so e bag ngani ringo go mena malichi town bwana. Ai. Omena matho to mo ngwech malichi mena ngani ngama tim. Yawa. Ino ka bag yingni matoke ma. War karangana ngana ko mena ka. Zipo kethore omena wuok e bag lwar. Yawa. Yeah. Oh no. Ne, jaluo bedo ngama gentleman ibedo piny mos. Igolo pesi. Itedo ni. Tibedo stare. Tichamo chiembi maber. Dong mano ber. Nini kigolo siling 500 moro. Nini kigolo siling 500 tigo. Ilokori odita. Idwa timo 500 auditing. Auditing kene michako ni. Yawa. Nyanjo dongo. Tudonga wendi gini nyaka ta kelo mafuta kubachiel. Ai. Do kubachiel mane. Dong ngene ne kangane nywa holo gowi. Ngane nywa holo gina kama. Omanga mako nyalo ndiko ni. Okibida kamano. Ewe. Ngacha no biro tedo. We otedi. Bani mudongo wati. Yini mudongo tim nade.
Bedi chiemo tinindo. Rito toni. Okebenya kwaleda nyomuso. To manade bwana. Panga lele mwenye kapio. Bwana to yaye wachi. Wange na wato lakini sasa na kwa TV ka. Baba. Kiwango ya. Kwani seche mokilo kriga momo ya. Basha. Miya wach baba na. Ami wach. Kagole kune. Wakani. Magi mawacho jo piny masani jo mosiepo kabisa kendo wunya daga ngamo siepa. Ingeni tie gik moko ma anano kama kete wango neno. Jo mosiepa. Hamena okara chwalo wach gima okara wacho gima rach. Tala wacho gima ber makata piny bendo yie. Ma to doni mondo kony makata be apa nitie cases moko misewinjo. Mabende very ginene very polite things monego be ni solve in a way moko nego be ni ji yware dala Economic way. Yes, kisungu no winjo jomoko winjo kisungu dhi uru kama iloke kisunge koro winji awinji baba winya lego adieri miya sai adwa mato koro siri mada wacho kaka wanjo dala wa wanjo kangata wanjo wanjo kang'ato koro ga uru kombe machiegni wanjo kang'ato to ma adieri ko ang'e diri manya sai ne odhisi ywa ko miket ka wacho no dhiso ywa ko dongo wacho no adwa wuoyo kode ta wacho no dhiso jo gine jo Kisumu te oywa kombe be machiegni okay wacho ni ko mine wan firimbi maru magi makwalo nyo bede bura moro wacho ni ji ainagi kotimo gima ena to manga mok tim nade mok yal kendo koro winjo manyalego awinji baba abiro wacho ni winjalego winja ba ana wacho ne joma mine sana winja tafadhali nitiere cases moko ma joma koga ma very simple way kaka wunya ingende kingya mos kama nitie ka nitie gimoro makata be unaka golo mbegu mara to kikosi iwinja kaka maloso kama ibunu maka amako shape ginya miyo moro ama nitie kaka wa gwenyre ginya miyo moro ng'iya to kulingana kaka Nyasaye ochweyo to kuwi iwinjo wanyaro bwana nyara okay biya dogi wacho ni wan firimbi mare mine ai wadhi mbele wudu mine koro kawuoyo kosa iwacho to kuya bora ng'o to kuya bora haya chai bwana haya chai akelo suguli ni ya kila Nyasaye ochweyo dhano ka dhano ikido machal kod en owuon kiumbe yake ambayo iliumbwa na Kiswahili cha nafananiso ya kiumbe ya Mungu memake lego aloko Kiswahili nyaka wala bin wala Tanzania iwinjo baba kori iwacho maler ni inyalo do nyadendi moro mong'iyo bobonyo moro mulosi muchop kamoro ingeni ng'ama dichuo seche miber mani luongo piny duto bedi piny duto to mano be luongo mbegu mari yes ruoth bro penje polo ma sama nende piny nang'o mane timo malich ahinya madang mi warwak e piny ruoth polo iwinjo ni jawar ata biro malo ka lakini mbegu na taweyo dhano apar nitie piny iwinjo to nitie mbegu moro bende makigolo awinja jogo winja ne kijapap iseng'eni japap to nitie kido ma Nyasaye omi mbegu ni osiepna kata kiduodori kikitamri yeye kikitamri nikech gimomiyo ko kikitamri nyalego onyisore ka into kato kuiboro kato kuyo lech kama indi nitie kaka ruoth ochwe to kuyo ok ber nitie seche moko kaka bampa mar dhogi opek iwinjo yes ka ngwane no fotokopi moro kamoro kodhi binenore kiki wach ni ng'ane giri kuodho kwa bi kuodhi wan waneni omiyo kiumbe moro amora ma Nyasaye ochweyo rit kodhi mari puro Nyasaye dami kata mana chiko itni sensa ma chiko itni omi matin mano mari wach ni ya ni yawa macho kuodo liech ma wodo liech eni tocho male kikwa luongo wodo liech no liech to liech wange ya wuote tafadhali koro jo amalo so gunyimine wetewa akono nitie ng'at moro anaga kaka olis mato kuye bon kikito ginene yo changa isa kode mbegu mari nikech ibro fwenye kid jogi enen tama oboloso siwaye nyathini boloso saa saba iwacho maler ka winjo kodiochieng' neno ilak midhiambo kama no liech matok wiye borni kiki bed go siep tafadhali kado kene meito ngwede mathin okebeni ite wacha matusi wewe unakuwa na matusi aje hapana matusi ndio bana sane manyalo goli shang manoma bwana awe ma wane Lolwe TV okawa kame kwa shang ndo wa shang ndo manyo machielo ka to wako shang kuno koro winyo nyalego gima simo wa to kianya ivi news bwana
Mana kama weno kaka niketo kama musiepa kora wa tema joma mine mete adwan kore wacho nigi awacho ni ya wacho ni joma mine weteni kaka iwacho cha mine mete na unya lego joma mine ahero chunyo ge nu kabisa nikech una Adam na Hawa kende une kimbe kipi ambayo Mungu aliweka kulingana na ginene koro okebenya kwalere nyombusa bangalele wonya kapya polisi bisama kuchamba ngo ngane awero pengi ya PINY MASANI to ngane weri kuno koro manene